machiegni gen ma en nonro mar Oboke ma watimo okinyi nyinga en Okelo. An Oboke adeka kaka pile abochako Oboke ma The Daily Nation wach maduong' mantie kanyo ni in 100 days. Raila wacho ni in 100 days. Ruto wacho ni in 100 days. Ang' madwa timre e ndalo 100 gi eki. Mae wach mantiere. Raila Odinga's Mio One Kenya Coalition. Improve terms of service for KDF and police. Hire all trained but jobless teachers. Give 6,000 monthly to 2 million vulnerable families. Health insurance for all. Babacare. Reduce cost of unga, sugar and farm inputs. Economic stimulus to help ailing businesses. Kazi Mtaani program for the youth to continue. Establish a livestock insurance scheme. Public officers to sign anti-corruption charter. Propose a life sentence for poaching, trafficking and possession of ivory. Ruto Wachoni, establishment of 50 billion hustler fund. Give women 50% of his cabinet. Establish women's rights agency in the office of the president. Put judiciary fund into the operations. Reform justice institutions, DCI, National Police Service, EACC, AG, DPP and judiciary. Appoint the 6 judges President Kenyatta has refused to in his admission. Allocate his deputy assigned performance contract portfolio. Allocate funds to implement county economic charters. Automate revenue collection. Policy to regulate hawking and zero rate interest credits. Mano wachaka ina ni mondo megitim igikima giwacho ni 100 days gibro timo. Kwanyo kaindi, police on the trail of Kandisi robbers, CS voice action. 6 men, including 1 detective suspect, is a rogue police officer, took part in the robbery. Nikoro mama moroma nye no kanye imayo achiel kachiel gwenge magrongai chande. Achiel kuom jogo mane timo gigo eko en obila. Obila gi eki ntimo ko bende timo timbe gi eki mag njore. Omiyo sani koro obila wacho ni koro gisechako luwogi achiel kachiel kendo koro idhi makgi. Ruto dismisses fake posts, votes to win in round 1. Ruto wacho ni gik ma ji wacho ni Raila biro romo gi 60% kumago gina weche. En other lawyer mano endo e round mokwongo. Raila wacho ni obiro miyo jo kambani pi. He pledged mega water projects as he seeks to boost its chances for bagging 2.7 million votes in the region. Raila golo singo ne jogo eko mantiere makweni na biro miyo gi mano endo ma en pi. Mano elero manitiere. Nitie joma dwaro Kalonzo dwaro mondo mi koro Sonko owe mondo mi odhi nyime ochung' kaka governor. Mane gima Kalonzo dwaro nikech wacho ni Uhuru Kenyatta gi Ruto bende nochung' mane oyier to ne gin gi cases e ICC. Koro mano e gima dhi nyime. Sonko pod nitiere akirikiki. ODM raises poll fears on weak campaigns. Mbadi wacho kaendi ni ODM nyaka koro loka gidwa campaign nikech wacho ni campaign osebedo matek ahinya e ground. Nyaka jo ODM ng'ika ginyalo timo campaigns magi e yono endo ma olokore. Ane wacho nitiere kanyo. Orange Democratic Movement has raised a concern that it's likely to lose many seats in the country should its candidates fail to adopt a new campaign strategy. ODM National Chairperson John Mbadi called on all members to adopt a new vote hunting approach if they want to win. Mageweche mantiere kanyo endo achiel kachiel sama koro ka wadhi nyime bronge negi Raila koro dwa timo 100 days gini gik makoro sani koro ket ka ndi achiel kachiel. Neno ka ndi ka Wajakoya be wacho ni 100 days mar Wajakoya be nika koro kikeni Raila kiro to kende muloso Wajakoya be uloso ma Wajakoya wacho ni nyaka koro nyasore bed ni kore ngi ma ibro tigo de maonge kum mora suspend parts of the constitution odo nyaka suspend the constitution akege mamiyo by police officers cast and increase their salaries, impose the death penalty for corruption, close Naivasha dry port and close SGR and ko doloro gite nyaka SGR Wajakoya makes neck farming national enterprise, reform judiciary. Jakoya wach mar kendo ni pidho thunde ndi Wajakoya oramo go to thunde go to gik ma kaneno to yiwie makuru chung. Ka wadhi nyime wach mang'eny ahinya onge luome ni en mana luome ok ni en somo makuru watiaro piny. Matano, I'm not leaving until my contract ends. Anego Robert Matano, coach matters coach ni entiere kendo oko bi wuok
nyaka utie contract mare. Football legends weche Nonro undergo successful surgeries. My watchman theory, it was joy and celebration from former international footballers Mickey Weche and James Nonro, who were discharged from hospital on Monday after undergoing hip joint replacement operations. The retired players had been admitted at Lolwe Family Hospital Health Care in Nairobi after living for many years with injuries they sustained during their playing days. They lauded the hospital for conducting top-class surgeries without a hiccup. The duo expressed their joy as they left the hospital accompanied by their colleagues and family members. Over 10 former internationals led by Robert Matono, who were at the health facility on Kangundo Road, also lauded the hospital for helping colleagues. Others who were present there were Mike Otieno, Sami Omolo, George Sunguti, Omar Shaban, Nicholas Muyoti, Jeff Oyando, Edward Karanja, Vitalis Owor, Noah Abich, Abdul Aziz, radio presenter Freda Rocho, and top physiotherapist Wycliffe Makanga were also present. Bear. And it is a good story. Kumjogo kumaginjwa dhula machon Mickey Weche gi Nonro. Ka ang'iyo wach machielo mantiere Oboke ma The Star en ni Kalonzo refers to Uhuru case in Sonko defense. Sani ndiko Kalonzo wacho ni Uhuru gini bende ne nitiere koda kama nendo mane en case e ICC to ne gichung'. En ang'o momiyo mano endo en gima tek mondo mi koro gin gichung'. Wach machielo mantiere kantie kaendi en ni Sudanese refugee 32 and his son admitted at primary school. Until Ndiek Moroma 32 years of Igi Woody school, getting admitted at class here. Some men are embarrassed to enroll in school and sit in classroom full in a classroom full of children. It's not manly. But one of the jovial 32-year-old South Sudanese refugee and his 8-year-old son who are enrolled at Sosiani Primary School in Eldoret. Their first day of school was on Tuesday. Nyathini majegi ni aboro idonjo go e class koro usomo ne the same class gi nyathini tekro tek jo kama an koro dote monango. Nairobi Governor Anne Kananu signs a commitment to develop and implement an ambitious climate action plan that aligns with the global goal of limiting the average temperature rise yesterday. Ndiye neno kakoro Anne Kananu ni kanyo endo keto signature mago mane winjore mondo miyo team. State borrows 3 billion per day as Senate gives blank check for more. Kenya kao mano hola mar billion adek pile ka pile. Wach matek endo wach mayota hinya kaka ipare no endo. Kang'iyo kaendi. Kane Jogo maloso gik moko wacho ni retailers, manufacturers defend rampant jump in prices of goods. Last week, the Consumer Federation of Kenya accused them of exploitation. Adieri ji hinyore sani mafranyo mere mena nyoro koro kendo. Ibo sani koro nyaka mogo lwadhi siling 200. Sani koro mogo fuka chielo dhi donjo siling 200. Wadis wacho ka nini Diamond plans to have 7th baby. Diamond oriek makoro kawo nyathine mar 7. Manendo Diamond wacho ni makoro nyathine mar 7. Diamond Platinum has announced plans to become a dad for the 7th time. In a recent post of Instagram, Diamond shared a video shirtless and whining on his waist. In the video, Diamond showed off his abs, prompting fans to ask about his intentions. Among those who commented was Peace Hyde, and creator and executive producer of the reality TV show series Young, Famous and African. Mane wachantire hanikoro Diamond rwako nyathine mar 7 mane kaka tich tire kuom Diamond kanyo endo. Lakane mwacho ndanga medi modongi gin mantiere counties ang mokelni gi achiel kachiel. Eno endo ka indika coach ma Bandari Anthony Kimani Mondo, main Kimani Mondo wacho ni sani ndiko rodwa mondo miyo dhi nyime mondo koro kaw league. When coach Anthony Kimani took over reins at Kenya Premier League club Bandari on February 24th, he vowed to ring out about the low self-help team plaguing the entire squad after a string of losses. The talent-laden Dockers had cemented their spot in the top 4 for the better part of the season after asserting authority in the initial fixtures.
However, a roller coaster of losses left them trading positions with the rivals in the bottom half of the table. Sani koro mondo wacho ni mondo mi oikgi maber mondo mi koro gibed ni gin jogo eko ma bro kawo league ka season ochakre. Warning signs of a supreme battle may wach mantiere ni kosa ni ndi koro ntiere ranyisi ni ntie lweny marayiri mane kendo Raila kod Ruto magi wach mantiere. The issues are weighty, and if raised in presidential election petition at Supreme Court could render the election results invalid. Mano ende kaka weche ntiere kanyo. IBC krema chal nadi mondo nikiki jiang buyo kao wach moro makuru wach ni IBC na kwa ikre kama IBC na kwa timo kama ende kama timre 2017 ma jo Kenya nodoke yiero kendo kang marareo. Mano LR mantiere kanyo ndo achiel kachiel. Kadhi nyime. Everything is dilapidated at Nyayo House, new audit shows. Nisa niendi Nyayo House kaya chandegi mora ok ni kare. Gibed lifts, gibed dhuudi, gibed ango gimora okethre Nyayo House. Mano kaka iwacho. Koda auditor general. Gisomo gijo ndiko ni kanyo. Kodhi. Expressway fan masks death trap for road users beneath it. Mane wach mantiere wachone koro expressway no endo ngwech midwa ringe kanyo no endo en ngwech mani malainya to onyalo kelo masira ne jogo ma riembo piny. Nyo gima ji dwaro mondo mi otim malich ahinya to onge ma en mani riembo kanyo chop piyo to kik itim gino yo mabende nyalo kelo mano endo hinyruok kata masira ne jowadu. Oboke ni nigi weche mang'eny ahinya kaendi inyalo some achiel kachiel. Yimbe gelose wach ma why Giant Gor Mahia and 8 leopards have been left to lick their wounds. Giomi ogori FC sanindi korok nyal. Nano kaindi Gor Mahia Phantom Boya statue along Moi Avenue ahead of Mashemeji Derby at Kasarani Stadium. Maendi Tholuro eno ka Tholuro ni kaindi ntiere kaindi fans mag Ingwe gite gintie kaipe jintango timrene FC Leopards kod Gor. What has happened? Mane gimi penjo. To Washington Onyango ndiko nto giwache nita enango matimore. Wach mapeka hinya. Wach mapeka hinya kanyindo. So mbene koro Liverpool wachile kaini why Manchester United pulled out of bidding war for Darwin Núñez. Maya wach mantiere. Wachikaindi Núñez was due to complete a 1 billion move from Benfica to Liverpool yesterday. The Red Devils are now targeting Leipzig and Conco along Liverpool, Arsenal and PSG. One man di nyawaseka mwaketo kando. Maendi and Darwin Núñez mabeha Benfica biro Liverpool. Paroni Klopp osechako the next generation building ma the team. Sama koro Sadio Mane gini biro wuok salagiri wuok to idoka Liverpool antiere echung mano endo maber. Erokamano masane kinde ko winjore wachakwa romo.